bantu karya mana piko. Konyak. Bas. Madam Lor. Wang ni kuanya were. Wang ni. Kan din mo siya na. Nah, you kalau dia dong saya culi. Di kali no siapa bang. Kiri apa? Welcome on. Mana jare? Ose culi. Aduh kok diambil di jaja. Ya, mau tu wajib lagi mau wajo kan. Sunti kumi sami wajo lagi kumi wajo. Security tight. Tu dong ngere gua. Security tight sih. Mana? Mau dia calon ada. Gua tu nak bayar. Kuri no mungkin ini gapito. Eno sip na kabisa. Watio ko la kana kier ko miyo watio ko. Lo ni la. Do ni sino ngi chip no be. No misa. Tu be di buon. Ne, ringa ne ka hotel. Ne, program chana ri ko ka. Dono kita program. Program mo do. Cha kata gi soda. Kadang orang-orang menyala lalu kan, itu bagi ni kerja. Sehari itu. Beri babu ni mau buat. Itu bagi ni kerja dia. Kalau ni nak remo kaya ni, jangan ni nak kalau kau kau nani do kata remo kaya. Remo kaya na dia. Dona ni akhir remo ni kaya ni kerja mukari biro ni, na bini yang luanda. Kau degi pokara do kaya. Gini de berni amgi bonde lueta de jogone no masira ka. Onge mo sekretary. Ma bitkut ma iketo na ma bibi. Mi ada mundu ra kada di mo ko da ni oda ni to ke ko. Adwa ka. Onge mo sekretary. Oh. Mi haro ke luen marabo. Kon pa bor ka budai ka. Ayudo. An benci. An mi chojuang agi nyati kata nangi chon. Ya saya dah kena lor pio. Ilor late. Ya ayudo. Nuka ngeni chalo kama. Ya saya dah kena lor pio. Ilor late. Lakini gimusa ketreongi. Jama chalo ya gate to koro gimo ka ngeyo. Ya tinene biro gonango. Odi bedo nyathenya menwa. Koso di bedo mara. Chief be, awinjo koko wuoyo maber. Hang wako mana kode mbaka. Nikech ing'eni wach nyathini to nokawacho ni. To be odhi yie. Akia kaka dhi bedo. Ot to ondisore. Onego nabi ated ne chief chon. Donde kora ber ni? Donde kora smash? Hello. Rio nade boy na. Rio maber. To an gi wach moro. Tich moro neno. Tich moro yudore. Koro adwa ni ang' warad kacha gimoro sa 10 kama. Mondo wapang kaka wadhi go jobno. En tich maduong'. Ya. Sa 10. Oh, sa. Ai. Udah dier. Ai, tu nade. Ber. Tu ini minum ini ngawaca. Ane minum ane kotecha. Tu dong nasi banda ini juga ke chief kai. Kacik nadanya kacon. Oh, ini jadi chief. Sana dia di chief kan. Oh, nyaku mau donjo kaya aja macanya hari kosong maca. Mana lagi mah pete monono kanyo ambi. Hah? Ate monono mate. Mana ini? Nyakono. Ndalu mana nene? Mana nane lu nyakono ka wuotho. He explain lagi udah pingsan nyingi tengah aja ini. Ane man kolo. Kaya mana wiwadu ya. Wiwadu ya. Sisi dia jangan masuk nyako. Aku punya coba. Udah ngene kakek nane no tiana aja. Dong ngene jaber ngene. Ika kenya saya no chue. Yan jaber nyicho mora. Ini mana sih guru kecil besar mau nyako deh.
Jaber icharo mogo mabe ane mangise nyaka chief kanyo yawa. Ai, kora ngodo. Ai ne, ada elo sadil mara. Kau chai moro, kau chai moro ya. Kau chai. Elo lagi. Kau chai. Ya kanyo ler. Sa. Ya ma win adi. Sa, inaloso. Oh, du. Kol. Ugo pakwe. No di yola. Okunyala understand. Weche ng'eny. Oh. Koro ineno ni weche gi chomo kodi kanyo. An ake gima anyalo timo. Asatungi. Isetung? Gima timo tamo. Koro gima wanyalo konyigo en manywa. Manywa mondo wanyisi gima onego itim. Mondo mi tungni no ibed gi kwe. Nitie jal ma kwateri ire tibedo kod kwe. Ma jal mane? Nyasaye. In pastor. An pastor. Erokamano jatich ruoth. Koro Lakini sita pek. Manywa gi mapek no. Richo pong'o denda. Ondiki ni kata kwar maka remo tiluoke bobed mataya ka theluji. Koro manye thuoli manye. Kanisa uni kanyo? Kanisa wane tok ka mino chuodho kocha. Kanisa manyien? Manyien mane tok ka mino chuodho. Manyocha koyawni. In bi jatich ruoth? An ajalup pastor. Nyasaye ber. Erokamano kuom radou kodu. Kamano. Pastor pacha dhi mabor. Manywa. Asaparo mang'eny. Kamano. Chunya moro ng'isa kata ni adhi adonje nama. Chunya moro ng'isa kata ni akaw tol adera to kotuo koth derwa. Kik itim kamano. Kijana matin ni ang'o midwa ni dek? Weche mag piny. Manywa ruoth. Erokamano jodolo. Awinjo wacho. Adhi manyou. Koso anyalo biro kata e ot? Bi kata e ot. Warwacho. Kamano. Sasa ema unini? Warwacho. Nyasaye mad bed good. In iseyudo konygo? Mul kata wi gweda ya pasta ya, mul kata wiya. Nyasaye in mul kata ng'eya. Kamano. Erokamano kuom radou kodu ya. Sani anyalo dhi ka yweyo. Piny. Awuoro. In iyudo konyruok? Adhi bi. Amanyo. Manywa. Erokamano. Tapenzi yaka chief. Atinge nyako moro ni Serena. Mano nyathi bosna. Mano nyathi bosna. To apenzi intie. Naweyo ot. Oni weyo. Naweyo konindo. Masicha nindo mang'eny ma. Ang'ati mo. Onego bi koni. Takia kata gima timo. Kwani ang'o marach ba? Wese madeng to medon. Ka ambe nantie puoth mariwa wakae. Natimo majuchi do ng'eng'e kaka watimo. Mano ber. To koro asetieko tich. To adama dhi dala. Idenda akonyi nade? Ok ni konyo nade. En mane aneno kikalo, tema wacho ni anyako ni chal ka gima ng'eyo to kachopo machiegni karo kin. Badhilu an iluonga ni Eli. Koro an idenda ne midenda ni Tiana. In short Tina. Dako kama lakini adachopo dala malaka. To kariri ng'ano ya nyaka ne wachak bedo ka wasarito. Koro ing'eni kata an gima wacho tam lakini kik ibedi wasiwasi. Temani kata ng'ena kaelo ga jok ma disappoint seche mase iko gimoro kama. Na ng'isi ni sindi wachne driver crazy. Winjo kata kadwa na tinge. Simbo kro komand. But ang'e odhi biro lenga kik ibedi wasiwasi. Isatiyo kode mang'eny. Asebedo kode mata ma ya. Bro kik ifel. In kik ibedi wasiwasi. Kik ibedi wasiwasi. Atoti ok nyal kumbe dala.
Bana okaro ga jok maleta down bana kura ang'o mitimo bana pole mara ang'o bana kikatimosa ang'o motimore chugi moro maklin neno nyaka tugo moro maklin okanya dana Ana ngoyi umone wangi makoro kata okaneni kata maber. Nitiere gima nitimo ikoso gimoro. Ma ngai biro go kaen. Ikoso gimoro. Mato koro ngai wuotho go nini? Lengthy ling issue tezmaga Wa ingama wasebedo go tich for a long time. Iwinjo kamana diye. Koro ene no mtawa dala kucho. Awinji. Tire nyako miluongo ni Cindy. Iwinja maber. Awinji. Cram that name. Cindy. In fact, Tane picha mondo ng'e gino piyo bwana. Yeni ok wadwa ni gini ofel bwana. Misono ok wadwa ni ofel. Tane picha man wadwa e chenja. Yeah, my Cindy. Mane Cindy. Sawa. Or picha ni Cindy. Ami 2 days. 2 days. 2 days. Adwa ni goch na ni sedo nya. Olalo. Adwa ni goch na ni sayudi kendinge comment hiyo. Iwinja? Miwinja maber. Lakini boss, ingeni ana tiyo gik moko mag Yeah, emo miyo na gocho ni. Kuri neno. Ba man ng'ano makate yude mana ka. Kibiro ga yira tibiga kendi manga. This is my brother. Mano gima kikmi wasi. Kuro Cindy. Cindy, iluonge ni Cindy. Sawa, ina tugo in the next 2 days. Adwaro simu. Hivi koda mafaini. Kaka ijatimo kakoda. Mano gima kikmi wasi bwana. Cheza kama wewe buda. Mano gima kikmi wasi. Kawaida baba. Don koro. Koro wanere. Cindy? Yeah. Sawa poa. Ngineno. Bwana nani ngati ma focus. Ini ni brother na bwana, nika kidanga let it down. Cindy na singo duto tene abiro timo. Cindy ang'o timi atiere di. Cindy nyaka manyi, nyaka yudi. Kata tek kata yot tayudi. Ang'a timore? Aparo mana giga. Iparo ang'o? Ok aparo wechega. En ang'o? Apenji mang'a? Mae Cindy? Cindy manade kel gino ka. Apenji mae Cindy mamanus? Cindy notonga. An Cindy akia. In ing'e Cindy. Kara nitie ga ng'at miluongo ni Cindy. Nitie story moro mane go gi ng'ato. Ago gi ng'a? Mani pimone, man koloni ngiso nang'o? Ni nitie jaodi mane senyuolgo ma an e jina tinga. Tadhi idhi we dok ne Cindy. Atoti. Ang'o mimi stress seche ma stress ok onego ma. Nyaka mimi nikechane mi stress. Iro mi atu skari. Kama bedi pane jina de mionga. Apenji, biyendi sani stress kwelo nyaka kipindupindu. Mano kichame kuon mano wachi, ni ano kiwe keta. Atoti asayi. Sani aonge saa mar wacho wechego. Wada wuoyi, kaminwa nyono. Adama nyono kodi. Jini ok adogo dalawa. Kore temo wacho ni dwa nyono koda kae. Hera nyono. Antie. Atoti. Mana. Ae mbele na. Nyaki nyisa kawuoni picha mingi, eni picha nga. To mano ok picha mamwa. Cindy, mama ute, mano picha Cindy, mama uange. Mano picha Cindy. Koro ndek pat wang picha no ni Cindy. Mano Cindy, mangi ndi Cindy mi wacho naga. Kare Cindy no ne nyaminu ati ni ng'e. Atoti ne asayi. Ne wawinji rekodi chuth. Ejini mari, onge kama dhiego. Koro e chachiel no ine miyango mako ich. Manyaka ni chachiel na eche. Ni dak ni seba ke ng'ama chielo. Ne atoti ana kiai. Wekelo na. He. Atoti. Temi pama, tem. Atoti. Tem. Atunde. Bi duogi. Iringo di wuoro. Done kiringo di wuoro. He. Yani ubet ka, tanot ka. Tong'iyo picha. Kendo ng'iyo picha Cindy. Wasi nyaka ter ka chief. Chief ema nya konyowa. Kaka chief tadhi pastor. Nyaka lemna. Mondo dogo riwa. Dogoya anyagira iri dogoya. An obiro yie wan kokonyo. Otugo. Wala lowe.
Tema ni gocho ne ng'ani. Ndang'e gima dhi mbele. Ang'o matimore ma ng'ano ok mak simu? Jesus Christ, what's going on? The guy is not picking my call. What am I going to say? Hey. Ang'o madhi kono Ramanus? Ng'ano ok mak simu to onwase timo gimoro amora. Ma miyo ng'ani pesa. What am I going to do? Jesus Christ. Kumak simu. Kumak simu. What am I going to do? Abro neno gima timo. Maiye ni babu abe kelo nage. Hey! Odhi opang ma ode gi sime. Dongo wuor. Ma od mama wa. Diere mane mama wa thagore chamo alot. Apoth gi yoromo mama ka gero ot ma jaber machalo kama. Ni babu ako kelo ni sime. Sime for what? Sime no manya kuma dhiye. Hey! Bojoga. Dhako no joga ma akia kaka bro riwo kode ot ka ng'eyo. Kendo pari babu akoko tan. Hey. Arite. Gipanga kaka gipangono. An madong nanya chime odwa ka. Achiemo, aluokora. Gimoro amora manyalo dwaro nyamiya. To kiko olana e sindi. Begi bilago boko nego beni miya stress. Mago magwa gi baba wa. Wamanya to moro manyamiya kwe. How comes? It don't get out go go. How? It don't get out go go now for what? It don't go kingiza ne donjo. Yani it don't get out wako yani ajudi kijunge dot for what? Anyway, have a seat. Nelija, akiano para ng'owa, lakini okapani nitie wach moro moparo. Ang'eno odhi biro kae, to adhi nyise weche kaka nodhi gi pastor, lakini okapano paro marach kuom pastor no. But Nelija to be tije tek, akiano odhi biro saa adi, lakini kobiro to nyaka wuo kode ma anyise wechego. Ya Mungu mama. Lakini ndoka ng'eyo. Nakoni. Awanya songi. Abro rembo very soon. Ma abro dhi dalagi. Dhi dalagi, ma dhi gendo chon time. Ma dhi. Baba Eli, ya wadoni no kakanya sego dasta tutaki nyo. Kori ikalo iya gi srende gi go kanye. To kigonye kata wuoche ne kuonde mi bole ba. Baba Eli ka bagni gol ka we kimu. Bagni. Koni bagni wa nini? Ka bagni ket kumikete ga. Kwani ke kumikete bag nyaka ni chak biro ot kae.
Nini wach ni moro dong? Wach na mane? Dong in mibiro tinyono kunu kuonde masego dasta. Aneno kidwara wach. Adwari wach na adwari wach kanye. Aneno kiding'eni chunya pok orumo gimonje timo. Ang'o manyicha timo? Koni kichida ut karaka konya bet piny mondo losi. Ochono ng'e kidhi mi pasta. Mano wach mane? Ikage moche timo. Baba Eli into karidwa kita matek jaka ma. Wacha cheni nuodi di. Doni chese koni wacha kacha ni. Wacha cheni chese timo makosa to we should solve it here. Ok ni tero ne pasta. Koro pasta nyuko nyang. Koro pasta di nere ngat momi nyalo. Ono kubeni kongi kona ni chuori. Koni pasta be chuori. Baba ano kadi bet kodi. To kiwe, koni ine dhako kendi. Okane. Ine dhako kendi. Okane. We nini we kwa gigino. Okane. Koni ine dhako kendi. Ani moro kwa ngishida kadi. Ingilo wiwi ni dhi kono pasta. Koni pasta kuro nyuko nyigang. To donga konya, donga tu kaka an Dakudo dakoda, mo dugo mayo dakoda. Dong banya ma de dakoda. Tu di dakoda. To nyangi maber ni nigi wach nigi pasta. Oko chuna. Ni dir pasta gi skat magi kaka. Gogudo. Skat chane gi ka baba Eli. Skat magi piny kucha. Mane di pasta dangono mo digi kilaba mitweno. Baba Eli an we kona weche mine nyisago. Ne. Okane gi moro. Okane gi. Mo party la sia. Takataka hii. Baba Eli kendo ka wona thi. Adida la wa. Gol kini ndio kali. Magi pa mukongo bag na gol na. Gol na kita. Ati. Bononi mara tayari. Takataka hii. Gol magi kati dalawa magi kimo kanya bet. Okabi bet kama ni ngado chanda ka gima chuo onge piny kai. Akaone ka kitempi ngati go kuma dhiye. Adhigo. Ok magi gik, adhigo. Wan leo chunya gi gik monyisago. Bog gima ng'eny apidha. Pesa kinde ma ng'ato nigi mamiyo ogoyane kamayo. Tadhi gi gika. Ok masimbe. Maga dwa toyo mama dir kuma le.